onyalore nikech kit joka ok gin jok manyalo bedo oko gi chir mawach ni wan kata tendu no ok ochunowa. Mano wane mwanyalo, gin ok ginyal. So omiyo aneno ka higa achiel koa sani gibiro embrace sani to pod late. Kata moko kuom gi kiromogo kata mbui kacha be neno gi. Moko pod winjo late kendo gikalo etgi ni gin koro sirkal no gionge kiang'ang'o to kane ka ginyalo bedo for long oko. Gidhi duogo kendo gidhi ungo Kindiki lwedo. Gimomiyo Kindiki biro yudo lwetgi mapiyo en ni Kindiki dhoge chuok. Ok en ng'ama diro wach ahinya nikech bwana modhicha dhoge emochwanye. Diro dhok ahinya samoro nyalo chwanyi nikech inyalo wuoyo kata kipani iwacho gima ber ne jatendi to kare ichwanyo jomodong' ji mang'eny. So to mogik en William Ruto ma jatend piny Kenya. Ok apani William Ruto is very sincere kata ok ojadieri e wachni. Ok inyalo wachonwa sani ni 2 years isebedo a lonely voice, especially a presidency. Kajite kata evidence ma wan go e mesa to wacho niya jo Mount Kenya gi jotelo gi nogo nyako mbulu. Anyalo paro kachiel kuomgi ni e studio maru moro ka to wacho ni ne wago nyako mbulu gotieno no ma Rigathi oyudo mbulu 21 ka Profesa Kindiki oyudo mbulu 36. Ni mondo Profesa Kindiki ema mondo bed ang'owa jalupni. To president no nyisowa ni waweya en odwaro ng'awa. En odwaro Rigathi. Gini wachore achiel maduong' Joyce ne ng'ama ong'e nono tiend weche. En ni president either o confirm ne the nation ni yiero mage kata decisions moko momek can be very fatal. Moko kuom gi gin decisions manyalo hinyo pinyni nikech en ema no end up miyo jo Kenya jalup jatend piny machalo gi Rigathi makoro sani jo piny ji te wacho ni ng'ani ng'ama rach en odak mana Mount Kenya opogo jo Kenya en tribal ng'ama nomiyo wa ng'ani en William Ruto achiel masani koro duogo ywaknwa kowacho ni osebedo lonely voice to joka wacho ni ne wamiyi Kithure to ine mani itamuri ni idwaro ng'awa Rigathi. Nyiso ni namba achiel en ng'amo confirm na kaka ja Kenya no nyalo make decisions ma ok nyal konyo Kenya samoro. To mogik kabisa kano make a decision abilano to sebedo lonely voice e kinde go nyaka sani. Gima duong' mwadwa neno en ni ang'o molokore kuom weche ma omiyo koro lok Rigathi gi. O confirm gima wach mar ariyo ni gini nyo en tie. Ing'e ni nyo wanyalo wacho ni executive president onge gini en kaka katiba wacho parliament ema otimo tijgi mar oversight kendo gine ma gitimo impeachment ka gitere senate president nyo confirm samo wacho ni gini koro ayudo ng'ama eloquent gi kar otemo nyiso jopiny nikech kizungu wacho ni you read between the lines. Nyiso ni otemo